Odhiambo maber Nyakwaramogi kamoro ma intie en odiechieng' mar 12 e dwe mar 7 2026 arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag ratil. Biro ni chieng' Jumapil kama saa 1 mar odhiambo. Parni en chenro mani kod kidienje ariyo. Kidienje mokwongo en weche manyien momigi mago mosetimore e gwenge mopogore opogore pacho ka nyaka ne piny ru nyaka tinende Nyakwaramogi magi oting'o weche mag ng'wech mobedo e kuonde rombe manotimore kawuono Nyakwaramogi gwenge ma Kisumu kocha e kinde mane Gavana Masia James Orengo ne nitiere e alam kono mutni moko betie kama nitiere jal ma oyudo hinyruok. To gwenge ma Nyahururu bende Nyakwaramogi ng'wech obet kama kweth moko mag rowere oketho romo mane obag kod Linda Mwananchi. Wan kod mago to moko mathoth. Mokwongo wayud thuond weche. If you want to know Haiti, if you want to go to Haiti, Haiti is there. And the violence has got the hand of the state. Ng'ata chielo hiny bang' tulo muoch Kisumu e kind kweth mag josiasa ma orakore e kinde limbe jotend Linda Mwananchi ka tulo machielo bende muoch Nyahururu. Tulisikia sauti baadaye tukawaita waliokuwa karibu ili wakuje watusaidie. Jiari otho e kar kunyo mula mabar Kalare mani game e county ma Siaya Banglo sinyore kuomgi. Nitie kane gitake gari kachini chopo kuma baro ko kar gari ne ntiere kama na baro ko. Then giya Daudi mageche at once kato gimonja kato gigo wiya gi blunt objects. Jopiny gi johala ywagoro chuok mar arita kwe ma okwako gweng' Mandiru ka giwacho ni jokuoge sani geto ohelni magi. Nyakwaramogi tudri koda namba en 33600 Facebook Ramogi TV Kenya, bui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Nang'isi ni tiel mokwongo Nyakwaramogi en weche manyien. Tielo mar ariyo dhi bedo gi wenda gin welo adek moting'o kanyo Kennedy Odondi ma en jasiasa maduond bura mar ODM kachiel kod Julius Umoja kata Umoja Julius ma en jakanyo maduond bura mar Wiper to kod Helton Ayako ma en janon siasa. Wadhi ng'iyo kodgi siasa eratil. Nyakwaramogi ywaruok obedo ka kod kacho odiechieng' ma kawuono e weche mana mago mag siasa. Diponi ang'o matimore? Nyoro ogai mar DCP Rigathi Gachagua osiemo kweth mar Linda Mwananchi ni kik utem nyono kalau gi tiendu. Nyakwaramogi diponi magi nyiso gik matimore e alworani. Josiasa medo golo duol mopogore opogore mar ni ogeng' midhiero mag njore masano kwako rombe magala moro. Nyakwaramogi jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati machiegni. Jibura oyudo hinyruok bang' kweth ariyo mag jonjore rakore kaunti ma Kisumu ka piko moya wabich bende otiaye mach. Rakruogno notuch e kinde mane kweth achiel mag jonjore temo donjo e kanisa mane Gavana Masia James Orengo kod Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ne oyuoro e nyasi mar alam. Jotelogo oseyo piny owacho kuom rem rakore gi timbe mag njore masani koro medore e pacho ka. Nyakwaramogi Lydia Okeyo losonwa siganano kendo bang' thuolo machuok kende wabiro yude ka odonjo achiel kachiel. En achiel kuom wechego mwaluwo mapek ahinya e odhiambo ma kawuono. Kowere kod mano ni dereba mar Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ochiel gi lisasi agogi lisasi ma ok mar mach midendo ni rubber bullet e kinde tulo manomuoche romo manoyuore gi kweth Linda Mwananchi ma Kang'ata otenore godo. Kang'ata ma oloso bang' monjno kwayo mondo mi tim nonro mapiyo mar yango kweth jonjore mane omonjo romono. Romono ma Nyahururu ne ochakore gi kwe to mana kadiemo wang' rakruok ne ochakore ka kweth rowere ketho budho. Muoch mar magina ne okwako kor lwasi ka muoch Ombasa e bungu. Kowuok kuom mane jotelo chiwe twak nyaka kuom jopiny ne en ng'wele tienda gima chama tuoni. Ng'ato ka ng'ato ne manyo kaka onyalo tony e kinde ma kweth rowere ne ketho romo manobagi kod Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ma otenore korka kweth Linda Mwananchi. Liet mar siasa nochako nenore e kinde mane kweth no wuok e kanisa mar AIPCA kama dereba mar Kang'ata ne ochwad lisasi ma ok mar mach mong'ere kaka rubber bullet
kendo ring kode od thieth. Sasa kuingia kwa gari, watu wakakuja na mawe, wakaanza kunipiga na mawe. Sasa kunipiga na mawe, kutoka wakanifuta kwa ndani ya gari. Kuenda hapo chini wakaanza kunifuruta. Sasa hapo ndio nilipigiwa risasi. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. With marinda mwananchi korodwani kaondamo mar chik ne joma ne ochano monjno. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. Honorable Oundo has had first aid administered on him, and Governor Kangata, who is just recovering from an injury, has also been hurt. We thank the people of Nyahururu, especially the young men who repelled the attackers. They have broke my hand. You can see how it has been swollen. But I'm going to soldier on. We are not going to go back. We are going to fight until the end. If we are genderless, we are brainless, we are useless, then why are you attacking us? We are saying that we will not relent. Monj makamano timore mana seche machuok bang' jatend DCP Rigathi Gachagua siemo kwethline mwananchi ni kik ginyonol kalau gi tiendgi ni gidhie kampen. George Bati, Ramogi TV. Kawasudo ene jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen onyiso obila kod jotend arita mamoko mondo med jiwo tekogi e kedo kod njore ma okwako Kenya. Murkomen ma oloso e kanisa mar ACK Diocese ma Mumias oseyo josiasa ma wacho ni ema medo nyayo tulo kendo rocho arita mathurka. And I therefore call upon the county commissioner and the county security team. You must not relent in fighting gangs and goons in Kakamega and any part of this country. Bwana county commissioner, tunaenda uchaguzi. Usipembereze mtu. Wacha ni blamiwe mimi kwa kukua ngumu kwa magoons na gangs. But that is okay because mimi nataka kisasi kijacho bado ikuwe na nafasi ya uongozi katika nchi yetu. Bishop, I want to pledge to you, like I have pledged, I pledge to the president and the government that we are going to do everything to deal with goons and gangs that have terrorized innocent citizens in this region and in the entire country. Jatend piny William Ruto golo siem ne kweth ma kwedo sirikal ni oweregi keto ageng'a e dongruok mathurka kod siko makobuche ne sirikal do. Ruto ma oloso e kinde limbe mare kanisa mar ACK St. Martins mantie Kitui owacho ni jopiny ema ni kod oteku mar biro luto mbulu ne jotelo mani kod paro maliw mar timo dongruok. Owacho mano ka okwedo josiasa maketo sirikal mare tesre ma owacho ni nyayo siasa mag akwede e kinde ma en owuon to keto maino mage timo dongruok karanyisi en chenro mar chwalo dongruok ma okale agulu mar National Infrastructure Fund kod mano midendo ni Sovereign Wealth Fund. Bende omedo puoyo winjruok mantie kind UDA kod ODM ma owacho ni en mano makonyo e rieyo piny Kenya. Kupitia kwa hiyo National Infrastructure Fund sasa tutaweza kuharakisha in a very sustainable way. Kwa hiyo formula tayari tumekusanya pesa bilioni 350 kwa National Infrastructure Fund. Sasa tunaweza kupanga miradi ile inaitwa commercially viable projects ya karibu trilioni 3 katika taifa letu la Kenya. There is no reason why we should leave a government tuingie mambo ya opposition tukatafute serikali. Kapudwane motende kod weche mag siasa en ogai mar ODM Dr. Buru Oginga omedo jiwo chung mar duond burano mar siro jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Oburu ma oloso e kinde romo mar solo menda e kanisa mar Jokopere ma Chiga e Homa Bay Town owacho ni ODM ok dhi bedo kod jalar kom jatend piny e yiero mabiro. Jafumbo marwa ma Homa Bay Alia Beach nigi lero wachni.
Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga mane loso e skund primar Machega ka chud bura ma Homa Bay town e kinde nyasi mar choko omenda mar gero kanisa kopere Machega. Ne oyango ni duond bura mar ODM ok bi chungo jalor kom jatend piny Kenya yiero mabiro mibage pacho ka 2027 kendo kaka duond bura gi dhi siro jatend piny Kenya William Ruto mondo dog kinde komeno. We came into this broad-based arrangement. President Ruto is leading, though he is leading, but ODM is also part and parcel of it, and you should not give credit only to UDA. You must make sure know that ODM is a part and parcel. Ruto is leading UDA, Oburu is leading ODM. Though the difference is that in this coalition which we are negotiating, we already know that ODM this time around we are not fielding a candidate. Dr. Oburu bende wacho ni dhi telo ne kweth mar ODM e timo twak kod duond bura mar UDA sirikal mar Manywanda ka okoni yiero mabiro duond bura mar ODM nyaka bed e sirikal kendo nyaka giyud pok moromo kodgi bang' siro jatend piny William Ruto. We are going to make sure that our policies are merged in. We are going to make sure that the structures of participation in power sharing is there, very, very straight, and it is known. But my people, I want to tell you that you will not get shares. You will not get fair share of what is due to you if you don't vote for this government. Anyone kaka joganda majulu wase winjore kendo wakwayo unu kwa yie twadhi uru kanyakla kwa tiyo e sirikal mar jaduong' William Ruto ni. Jagore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo mane en wende modhial e kinde nyasino ne okone jatend piny William Ruto osebiro ka chulo chenro mag dongruok e Kenya mangima kendo piny luo biro riwore kod jo Kenya mamoko mar duoki ofise yiero mabiro. We finally have President Ruto that is doing things that the people of this region long yearned for. That it is possible for someone who is not one of you to be at the helm, to deliver for you, even when you don't vote for him. That for the first time we have Dr. William Ruto doing that for the region of Nyanza. He's doing it for Rift Valley. He's doing it for Mount Kenya region. He's doing it for Northeastern region. He's doing it for the coastal region. Gimora mora monyisowa a broad-based government kae kane giriwre gi moluor manosenindo Raila Amolo Odinga makoro kendo sani itayowa gi Dr. Oburu Oginga ka gisewinjore to gimiyowa direction. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang bende Dr. jatend piny William Ruto kaluwore gi chenro mag dongruok mosebiro kotimo kaluo ka giwacho ni duond bura mar ODM biro chung' kode motegno yiero mabiro maonge dok chien. There is something that the disunited, disorganized, clueless, agendaless opposition don't know about. It is called inclusion. We are working with William Ruto. We are going to work together in the next election. And someone said we will be pulled out by force. We will not be pulled out by force because we are not going anywhere. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kosure ni jario wito ngimagi e kar kunyo mula ma bar kalare e gwenge mag Nyandiwa manitire Geme County ma Siaya banglo osienyore kuomgi. Kaka Steve Biko lero moko kuom jotend loch nanga e kar chung od bura ma Gem okwayo jokuny mula mondo obed kicha kendo olu chike matayo kunyo mwandu miyudo e bwolo. E chuny odiochieng' tir e kar kunyo mula ma bar kalare kar chung od bura ma Gem, jopiny kaachiel kod jokuny mula nochopo mar chuo wang'e chenro mar manyo ringre ji ariyo mane lo osienyorego kendo weyo kowito ngimagi. Wakati tulikuwa tunafanya kazi tulisikia kama tulisikia sauti baadaye tukawaita waliokuwa karibu ili wakuje watusaidie tuone inachotokea. Tukio imetokea saa 4 asubuhi, lakini walinitafuta imesindikana kwa sababu mimi pia nilikuta kama niko kwa simu nyingine chini. Kufika hapa nimekuta kama wenzetu wameshaingia chini kuanzia kutoa hawa vijana ambaye wamepata shida huko chini.
Hiyo tu ambaye imefanyika leo. Ji ariyogo wachore ni osebedo ka kunyo mula kanyo kuom thuolo mar dweche adek, kendo nyogi yawo kar bugo machielo ei bugo maduong' ma Nyadiwa ma gikone to girade gi thogi. We have worked with them for around 3 months. And right now they are fall in an accident. Kulingana na tukio jenye imetokea, tuliweka makakati, tena tulikuwa na timu yenye wanafanya inspection kwa hizo mashimo. Shimo yenyewe tumejenga to standard venye huwa inahitajika. Kulingana na venye matokeo yenye imetokea, wenye walikuwa ndani ya shimo hawakujua kuna shimo ingine ilikuwa imechimbwa pande ile. Sasa wakati walikuwa wameingia ndani, walistukia wakiingia kwa ile shimo, ndio udongo ikatoka chini juu ikawangukia. Ewi mano, jopiny okwayo piny owacho mondo oket okenge magayo mwandu mikunyo bwo lowo mar resogi e midhiero ma kinde ka kinde kuonde kunyo mula. Serikali kama wanaweza kusaidia sisi na helmets na gloves na gumboots ya kufanya hii kazi. This one is the third one. We have lost 1 and 2. Magi biro seche manokende bang' jagore migawo mar arita maiye Laktar Raymond Omolo wachni jatend piny William Ruto nyoseketo koke chik mabiro neno ni mwandu mikunye bwo lowo otime yo makare makelo yuto ne jodak mawuok kuonde mikunyogie. President Ruto ameweka sahihi katika Sovereign Wealth Fund. Sasa ni act so that we can better plan for the resources that we have, the natural resources that we have in this country. That out of those resources, we must set aside a given percentage to look into the welfare of those generations that will come after us. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ramogi wadhi e yweyo mokwongo dakika en 15 bang' saa achiel mar odhiambo. Weche manyien mag Ratil achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Wang'iye moko kuom ote magu ma odiro onaka matin. Aneno ka Jamtau Awasi wacho ni watching live from Awasi. Wacho ni en Awasi border kendo luwo chenro yo makare e nyero kamano. Jacqueline Achieng' wacho ni entiere ndani kabisa, okonyisa ni entiere kanyo. Ero kamano sedonjo ka entiere Soy SDA Church. Arthur Ongere Junior mawacho kamano. Ero kamano. Neno ka opija jachuma mar Nyamasari ya Kisumu wacho neno malera ahinya Nyamasari ya Kisumu. Ero kamano. Janet Owino streaming live from Alego Usonga Nyadorera mawacho kamano endo. Weche manyien chopo malera ahinya kendo mora mogiler. Gregory Bon wuod Nyapiedho wacho kamano. Ero kamano ahinya in bende kuom kete e Ramogi TV. Prince Skiva wacho ni en live from Babadogo kendo mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV. Ero kamano in bende kuom yierowa kendo yiero Ramogi TV. Dongo Washington ntiere Kisumu wacho ni lit kabisa ka Jonyalenda bio ilalo Youth 1 wacho kamano. Isaac Miganda bende ntiere game Kaudha kendo oneno weche manyien mag Ratil odhiambo ni. Susan Adhiambo Chieng' in bende intie ka kendo amora nyaka umedo kete Ramogi TV. Yena mondo kaw yue mana mapiyo piyo kadugo kapo dan gi weche mamoko manyien ka bang'e to ka watieko weche manyien wabro donje twak ma Ratil e Ramogi TV. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuo sedong.
watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no ok tow piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Yesu tunyamor kabaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruot. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyakora Ramogi wadhi nyime gi weche manyien. Jibura oyudo hinyruok bang' kweth ariyo mag jonjore rakore e kaunti ma Kisumu ka apiko moyo abich bende otiaye mach. Rakruok nomuoche kinde mane kweth achiel mag jonjore temo donjo e kanisa mane gavana ma Siaya James Orengo kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ne oyuoro e nyasi mar alam. Jotelo go oseyo piny owacho kuom rem rakore gi timbe njore ma sani koro medore e pacho ka. Lydia Okeyo nigi ler ewi wachni. Ni manore gi asere kod ludhe noriko wuotho ka gichomo kanisa mar ACK St. Stephens e boma ma Kisumu kama gavana ma Siaya James Orengo kanyakla gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna noyore nyasi mar lamo. To kane pok gichopo dwachgi mar donjo kendo monjo kar lamono, rawirego noromo gi kweth machielo mar rawire manoluoro hekaluno. Kanyo e marakruok nowuokie kendo kelo hinyruok mar ji ka apiko 8 bende ne otia mach. Jotelo ariyogo ne odong'e kanisa no nyaka bang'e ka rakruokno ne oserumo. Ne giwuok kendo kwero monjno ka giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom mako mos kendo ling' thi e wi weche mag njore ma sani medore e thurka. You want to know Haiti? If you want to go to Haiti, Haiti is here. And the type of leaders who can organize goons to attack a church brazenly, those type of leaders don't deserve to be part of the leadership of a nation like Kenya. I'm used to this kind of war, and those in the state, because this is a war being waged by the state. This is the lowest I think we have sunk, that you can carry bows and arrows and pangas openly in public and go and attack people who are essentially just exercising their freedom of assembly and the freedom of worship. So I want to condemn both the incidents in Kisumu, the incidents in Nyahururu. I have spoken to Governor Kang'ata. He has told me that one of his, I think it's his driver who's been shot. We are praying that he gets well soon. Obilano tiogi iro malungo wang eke okweth manera korego. Motelo ne mano. Jadolo mar kanisa no Charles Onginjo oyalo ber mar kwe pachoka ka okwajo Kenya mondo tegre gi lweny makinde ka kinde. We must speak
and we must love one another, isn't it? The notion that if somebody has a different political persuasion, then that person is your enemy, is what we want to discuss. Because we have one country, and it belongs to all of us. Jotelo go noyore kanisano ne nyasi mar choko omenda mar konyo riwruok mar joma chuo e kanisano ka nyaka sani onge ng'ata ma osemaki kitudo gi tulono. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Rochruok mar arita e alwora ma Nairobi kod Kiambu koro kelo luoro e chuny jodak ka ripode nyiso kaka kuoyo ragoko medo mananya. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, njore ma tinende nyomaki e picha mag wang' dede nyomako jokuoge ka monjo kuonde mag ohala moko Ruiru to moko bende e kar dak Marunda. Tich Abich nyocha ma en tarik 10 dweni mar 7 kar saa 8:31 picha mar wang' dede kar dusruok moro Ruiru menyo chenro kadhi nyime makare mana nyiriri matin kapok jal ma orwako law mabade bor maralum monjo kendo chako dio nyidendi moko 2 machalo ka gima obedi oko mar kar dusruok no. Tungni e kinde kod nyidendi go dhi nyime kuom nyiriri machuok kapok muoch machalo mar bonde winjore. Nyadendi achiel chalo ka gima umo nyawadgi ma janjore pod medo chuno kod chiwo simu mare kendo e thuolo matin ma oyudo oringo mar donjo e duka kapok achijno oluwe. En gwandruok ma odhi nyime ma ochweyo e duk. E duond janjore no simu ema odwaro kendo simu achiel no ema ochuo dhigo kapok omuocho bunde machielo. Walimo kar ohala ni ndalo 2 bang'e kata bed ni wuon simu onge, nyawadgi mane obet kode oko mabende tiyo ka miyo wasigana. Just with her seated, busy scrolling our phones. Alikuwa amevalia earphones, nilikuwa amevalia earpods. Then all of a sudden, a man approached. Akamwambia, I think she told her, mimi nilisikia hivyo, alikuwa anamwambia nipe simu yako. So tukamuuliza, bro, rada. Akajaribu kuchukua na kwa nguvu. Monj magiko ne oketo alwora no listi makuonde makoro rochruok mar arita okwako e gwenge ma Nairobi kod Kiambu. Tukio ilifanyika mchana, people even scared during the daytime. Wako zile za ni kama security ya huku imepungua. Sunone inatia watu uoga. Hadi client mwenye tumekuwa naye hapa asubuhi anasema angesikia hiyo tukio angekuwa anajua hangekuja. Sasa unaona kwa sisi kama sisi wafanyikazi wa huku hiyo tukio inatuharibia kazi. E picha mar wang' dede machielo tarik 9 dweni gari mar kido mar pickup donjo e duka maduong' mar Runda Shopping Mall. Mana e tok gari no gari machielo luwe mana machiegni kendo weg pickup wuok kendo wuotho kochomo e duka maduong'. Bath gari no miyo ma obaore gi nanga marateng' bende wuok kendo luwo weg pickup. Bang'e gari ma oyieng machiegni kod pickup wuok kendo machielo ka okare ka ema ichich goni maromo $1.95 ma owe pickup ikawo bang' tur dirisa mare. Gari matin no wuok piyo piyo chung'e ndara oko mar dukano kendo e tipo mar wang' dede machielo miyo ma obaore gi law marateng' chaluo kendo donjo e nyamburko no. We reported the matter, then the following day tukasema tujipeleke Enterprise Road tukaoneshwa cameras which tuliona after 12 to 15 minutes after hao watu waliingia mpaka kwa banking hall na ni kama alichukua according to ile counter alienda ni kama alikuwa amechukua ticket ya inquiries kwa sababu hata anaonekana hakuna kitu alifanya, but macho yake yote ilikuwa kwa corporate teller. Magi gin mana moko kuom monj makoro jodak koni kelo luoro kendo keto ngima jodak e alwora ma Kiambu kod Nairobi kamarach ka sirikal koro ikwayo mondo many kaka luwo jonjoregi kendo kawnegi okang'. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawasudo ene jopiny kod johala mandiru e kar chungo Lubra mar Angwe County ma Homa Bay ywak ewi rochruok mar arita kwe magiwacho ni otimo ne wa alwora no. Giywak ni jokuoge sani geto dukni magi kendo timo monj ma oseweyo moko kuomgi kod hinyruok. Ripota marwa ma Homa Bay Yalia Beach nika kod ripodno.
Jopiny kod jowala chiro mandiru ka chud bura marangue ywak wi jo maundu moko masane ko tuch monjogi kendo mayo jowala mwandu gi e chiro no ka wegi dukni mag M-Pesa magisibedo ka gigeto. Ndalo 4 mokalo jo maundu manitie nyamburko ka omanore kod gige lweny ne omonjo jawala Kennedy Rapemo bang' wuok e dukane mar M-Pesa chiro mandiru ka odhi dalane kama ne gichwade wiye gi chuma kaeto gimayo omenda maromo 104 simbegi mag tich e kind mwandu mamoko. Jogi joma richo nomonja ka osewuok e kare mar tich kadhi dala kar saa 1 kanyo gi nus kadhi dala to nokang'e gi rita kar nitie kane rita gi gari ka chiegni chopo kuma barogo kar gari ne nitiere kama nabarogo then giyawo dhoudi mag geche go at once kato gimonja kato gigo wiya gi blunt object mabedo unconscious. Koro bang'e nendo gikawo bag manantiego, bag no ne gi pesa moko, nitiere gi simbe mag tich 104,500 mana gikawo mana nie bag kanyo, to gi simbe 3 mag tich to gi kis mar ot. Kennedy masani pod okwongo dhot kod rem e wiye tok wuok e osiptal mane otere bang' ka jo maundugo ne osemonje. Wachone kaka jowala mandiru gin koluro kaluwore kod monj masaka sama itimonegi tim ma okoni ka omedo dhi nyime to biro rocho mokalo chendo mag owala e chirono. Gimonjo jo business koa tich then gigo ji kaman giwe ji unconscious then gikawo pesa magin go gimama magin kanyo to giwegi kakin kanyo. Moko bende oseneko moro nitie recently nonegi bunde ka donje e compound ne e gate maro yaw gate mondo donji jogo nogo gi bunde ma weche go kosa jo ka sirkal to onge any other information moyudo back ni ginendi nitiere ka okumokete. Jodak e alwora mandiru ka otele kod jeri otho dwani obile te sendo obila mandiru ojiw patrol magotieno magitimo alwora makono ka bende gikwayo bad migawo mar obila mondo ne ni obila mandiru obedo kod nyamburko manyalo konyogi e jiwo arita kwe kor gwenge makono. Yuda kijana moro kunegi kaeto bol kanyo. Odwa ng'iyo ni ang'o momiyo kijana no nyicho negi mondo chik okaw ne joma nyicho timo gima tim maundu machalo kamano. Mar ariyo wan gi kes mar kijana miluongo ni Kennedy Rapemo matimo ohala mar M-Pesa. Rit kwe mondo matek mondo okel kwe ka gitimo patrol e kuonde mag ohala ma ji loke mondo timbe makamagi timbe mag maundugi orum. Akwayo our able government mana kaka owadwa osewacho wadwaro patrol ka polise nitie maginyalo wuotho gotieno kata kogone gi simu ni nitiere shida to kowuoth gi tiende kobiro nikech polise gi bende gin mana dhano to piny osebiro piny marach. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kawadonjo motene kod weche mag tuke ni tim mar Highway Secondary School e joloch tuke mag adhula nyithindo ma yawuoyi kendo biro ting'o bendera mar gwenge ma Nairobi e tuke mag Nationals ma ibiro bagi giko dweni e boma ma Thika. Mana kaka jafwambo marwa James Opondo lero, tim mar Cardinal Otunga noloyo tim mar St Mary's Yala e final ma obagi e lap mar Raila Odinga Stadium boma ma Homa Bay. Cardinal Otunga Mosocho Boys High School noyudo rwak maber e boma ma Kisii tok bedo joloch tuke mag rugby tuke mag sikunde sekondar. Tim no nowuotho chuny boma ma Kisii kendo sungo okombegi tok loyo tim mar St Mary's Yala e finals. Sigoti Girls nobedo joloch e kidieny mar Nyeri tok loyo Nyagicheche Girls points 29-0 e finals. We had to sacrifice a lot, some holidays. We had to balance between academics and sports, but at last it has paid off. And we are not done. That's our message. We'll continue pushing. It was not just our hope to reach the nationals, but to compete there and to even proceed to the next step. St Mary's Yala nobedo joloch tuke mag adhula ka kidieny mar Nyeri Nyakach Girls nokawo simbo. Bedo maber, the opponents go temo kaka nyalo, gitiyo matek. Ayudo nyaka penalty, but at least damia pressure matin. But ndino dogo kakamua bocha ko manyo baboy do goal achiel sama winjre, sama ne dwaro. Bagini mane mpango Nyasaye. Nyasa pango ni this year. Ane mno kelaka indi. Because last time nachope semis. Kona chope semis mage manyoro no. Nangeni ka kadho. Tatingo kwa tiko dala. Gi team maber.
to weche samoro ok dhiga maber nikech sama wan gi tim maberno wayudo ka opportunity ok miwa malong'o. Kawuono wagocho kama onge interference ma wagocho e level maber chakre nyaka nwachak gocho, omiyo moloyo to wagone Nyasaye erokamano nikech ka ok ne en de ok wanyalo yudo lojni eri. Kadhowadh nam chumbi tim mar Tononoka Secondary nobedo joloch e tuke mag adhula tok loyo Hola Boys gonde 3-0. Kaya TV noloyo Kajembe Girls gonde 5-1 finals mag nyiri. Moi Forces nobedo joloch e tuke mag volleyball tok loyo Jarubini Sets 3-1. Kwale High School bende nokawo kuom thuolo machielo okombe mar rugby tok loyo Tononoka points 24-0. Tumefanikiwa kushinda regionals. Mechi ya leo ilikuwa na wapinzani wazuri, lakini tulikuwa tushajipanga vile tunaweza wafunga, na tunashukuru Mungu tumeweza kutimiza malengo yetu ya leo. Egwenge mag Ugwe, Matiliku School nobedo joloch e tuke mag volleyball kaachiel gi okapu. Kitondo School mawuok Makueni noloyo tuke rugby tok loyo tim mar All Saints Embu. Ka tim mar Tumaini School noloyo Matiliku Boys e tuke mag adhula. Kibwezi gi Misi Nu Girls nokawo loch e tuke mag netball gi adhula kaluwore. Shukuru Mungu kwa ushindi na nishukuru Mungu kwa sababu sasa mimi nikiwa principal wa Matiliku kupeleka volleyball nationals mara ya 3. Hii ni mara ya 3. Kupeleka football mara moja, basketball na inaenda mara ya kwanza, hockey kupeleka mara moja, handball kupeleka mara moja. Sasa ile timu imesalia ni moja sasa ya rugby ambayo ilikuwa hapa na mpotezea kwa nafasi. Tuke mag National Star mara riebro bagi e alap ma M-Pesa Academy boma mathika kochakore tarik 28 dwe mar 7 nyaka tarik 1 dwe mar 8. James Opondo, Ramogi TV. Aya nyakora mugwadhi yweyo matin kende kawaduogo to wachako twak marwa maratilo miyo kamoro mara maintie kiki idhi mabora. Jaloko maro osebedo Wilson Ochuka ma en Ramogi TV. Waduogo bang' thuolo machuok kende gi twak maratilo.